Intie jara Malolo TV en kinde makare ma indi mcheno mar kuku mar wach mabende kelo ni kinde ka kinde kod an Jeffolo Mbaka kinde gi kiwarango weche madhi nyime e doho mamalo mogik ma pacho kende mar Supreme mabende ni bura manokete nyim gi kod kwetnero mar NASA kage kwedo yiero mar Migosi Muigai Kenyatta. Antiere studio kaindi kod jal molony mabende en wakili manero kile kama loka Charles Omanga obro mosu ka to bro dhi nyime chiel ka chiel kod rango ni to weche madhi nyime doho gin weche machalo na dorsani eri gisegi kuma chalo na diaro ki studio machini Jeff. Ero kama nya wakili nyiso ganda nyingi kapoke wacho kata kamano inyalo ngore ni kwara moga jong jara mar lolo kamra mu njo seche gi kima chigni ru an Charles Omanga kil kamaloka. Ero kama nya wakili kenda goni ro kama kuom biro e studio wakili nyisani to saniere bura nyime e doho mar Supreme waneno kaka ukil kamaloka mawuoko ni kod kocha machalo kaka mag NASA machalo kaka mag IBC ka chiel kod mag Jubilee temo wacho bura margi inyalo wacho nango nyaka ne chenro ni chakre Jeff maduong mokwongo adwani mondo wadwokero kamano ne jatelo maduong mar Supreme Court Chief Justice David Maraga to gi judges go eko magila tayo godo case no endo gimomiyo wacho kamano ne king'iyo kaka gise conduct themselves the Chief Justice is in control of the process. Amano gimano kwaneno gi William Mutunga, the former Chief Justice. No oweyo doho mawakinde ngata chung wacha dwache kendo gichalo joma gidwane gi chik doho kaka doho nego beni winjo kes mage. To waseneno kanyaka ne bura ni chakre doho masani ma Supreme Court gi judges man kanyo kotel negi gi muluor Chief Justice David Maraga. Gisebedo they have controlled the process. Makata ineno ka wakili moro temo kono gini wate maduong molo neno kato ni jener temo kono gini wangad nurie ko wuol wadwa tem kama to jalup Chief Justice Mikai Philomena Mwilu owachore no oyo wan kaka doho wang'eyo kaka watayo yorewa koro mago gin lokruok maduong monego be ni waneno kendo mwabedo mamor godo nikech magi mane onge case mane wan godo mwaka 2013 to kwawe mano Jeff king'iyo kaka gigo eko mosekete mbele doho kapo kwa bado ero chali iparo ni koro nenore ni doho ni eri mabendo telagi kod Maraga sani gi chung kar ken gi maonge ngato ne wanyalo wacho ni ngato influence gi kalo rekord kaka waneno ka gisebedo ka gita bura mano chakore ni Jeff mano konyal wacho molo seche gi kini kech bedo ni ngato influence gi podo konyal neno nikech sani pod en seche mokinde ngato ka ngato pod keto pach pok waneno pach gi gin giwegi influence on a judge kata on a court and gima can only manifest itself at the end of the process koro sani podo waneno mana kokinde keto case gi koro podo kwanyalo wacho mano nikech gimoro mineno miwacho ni independence mar judiciary independence of the judiciary Jeff okena gino endo mawan kaka piny wasegoyo kama maber ahinya en gino endo mosebedo kose chando wa kinde mokalo nikech yudo ka seche moko judge moro paro mogolo pogore gi jowetene kate case no endo mineno ni oyo kato Jeff ne gi ushahidi maber mano onego be ni doho miye dwoko makare but yudo ka mano wayudo ka dwoko moko bedo moyiengore korka weche mag siasa koro mano miyo wawacho ni samoro pod pok wayudo total and complete independence of the judiciary but gima nyaka wa appreciate mwadwokero kamane ni doho osebedo katemo goyo kan koro an gi geno kendo gi yie ni biro chopo kama wabiro bedie ni wanyalo mor kendo wanyalo pakore ni judiciary marwa kata other arms of government for that matter are completely independent. Yes. Ero kama nya Charles winji maber kai wacho ni Charles sani eri koro dogo atua kendo wantiere kodoka mwanyalo wacho ni oyo wanakaga jo Kenya wadhi nyime maber. Charles wakili ing'eyo weche gi kimaler ni sani to kalo record submission mabende no keti kod NASA kalo record dwoko mabende no gol kod IBC ka chiel kod kweth mar Jubilee NASA no wacho ni gintiere kod neno moromo iparo nadi un kaka jomolonyo weche mag chike so far Jeff gimara na wach ne nyikora Mugajwang kama gineno wasani kendo gichikonwa itgi en ni sani wabiro dwoko poch gi pak ne jo kinde go eko manotelo ne kwethino endo mar NASA kotelne gi muluor James Agribo Borengo gi muluor Tiende Amolo muluor Mutakangu muluor Feroz Norji muluor Antonio Luoch jogi gino kinde ma osebedo gi lony mane okang' mamalo
to kendo king'iyo kata kaluwore gi doho bura mane wabedo godo mwaka 2013 nikech mane rapim ming'iyo god ni to chien ne watimo nang'o to ere gigo eko moselokore kata kaluwore gi kako kinde nosebedo kaketo neno mag-gi ere lokruok kata ere pogruok. Koro mane omiyo nyalo wacho na nyalo duoko poch gi pak no kinde go eko mag NASA kuom tich maber ma gisebedo ka gitimo king'iyo kaka ne gi the organization kaka ne gipangore kaka ng'ane chako to gi moloyo neno manyo giketo kinde mokalo ne ok ne gi kinde mag kod ne ok oketie neno kidienje maler kaka mno gitimo sani. Koro mane omiyo wacho ni poch gi pak ne team no endo. To mar ariyo bende kichaki neno IEBC duoko margi moloyo to ne moluore Nyamodi mokwongo ne oko otemo golo goyo kogno ushahidi mane NASA nego to eno odhi kola onyiso ji ni yiero kosetim process mar golo duoko ilando kama ochalo ng'ama ne puonjowa ni transmission, what is a vote, what is counting, what is a result. But onge gima nyo wachie wang'e ni kuom form 34A kata form 34B ma joge wacho ni wan ma wan gode to kendo mage wacho no miriambo. King'iyo kano wacho ni duoko mane ji nene portal ni mano was not a public portal. Kendo chako wacho ni duoko owacho ni en statistics, owacho ni en data, to maduong'e moloyo ineno ka gichage wacho ni mano is a transmission error. Transmission error, ka error nyalo bedo chik wacho ni method mar technology ma duol mata yiero IEBC tiyogo method en chik no endo monego bed ni en secure, onego bed ni en transparent, onego bed ni en verifiable, onego bed ni en safe from any malpractice. To kage wacho gin giwegi kendgi ni mano ni error moro no bedie. To kineno jata tich kar dul mar yiero moluore Zachiloba no wacho ni nitie form moko mane gikia kamoa mano dhi odonje system mane wuondo jopiny ni mano dhi mano golo mago makoro keto maber. Tende ni kan ng'ato moro moging'eyo nyalo dhi keto gimoro kacha ma ok ging'eyo ma en bendo wuono yod ogain access as a CEO of the commission mogol moket gimachielo. It means that system was not secure. Teno se fell short. Oseluor piny okochope okang' ma chik dwaro. No nego bedie ni en gima ng'ata ok nyal dhi yawo madonj mang'i gima timore iye kata malok gimoro. To ka ginyalo wacho ni ng'ato se donjo moketo gimoro magi wach ni gik mane jopiny neno ka ok ye gigo eko. To kanyo giwacho ni mano was a public portal. To chik Jeff mar yiero ka ing'iyo gima article 81, article 86 gi section 44 mar Elections Act wacho ni gini technology mutigo dono must allow and enable public access. Public access ne tiende ni sama yiero dhi mbele ma yiero sirumo makoro kweno dhi mbele cha japiny nyalo ng'iyo kama mane ni ero kura paro donjo to kura paro wuok Kabondo Kasipul constituency St Peters Kutino or Nyabola secondary school polling station. Kama no kinyal timore tene technology no se fail. To kage wacho ni gima ne giketo kata jakom madul ne wacho ni forms ma gipenjo no giwe kwino de mbele gigo nie will be uploaded public portal. Sani neno ka koro giwacho ni gima ne wane ni public portal no mano was a public portal. Tene that process and that method has not enabled public access. Tene gino karinche gitimo gimoro nono moko luwore gi chik. Koro miyo Jeff gima na wacho en so far kaka gine dhi mbele ni wabed gi yie ni doho bro timo tich ne jogi jo NASA jo IEBC jo ma chungo kinde mochung ne ker moyier moluoro Muigai Kenyatta bro timo tijino kolure gi lony magi kendo gibro keto neno margi makare
mondo doho mewa duoko no endo. To so far an anyalo wacho ni I'm very much confident, an gi geno kendo an gi yie ni tijni process ne dhi yo makare kendo doho bro bedo gi duoko kalore gi gino eko mokete mbele. Erokamano wakili Charles Omanga obro kayo matin kod wotro bro dhi nyime kabene pod waranga achiel kachiel mana kaka jong'ad bura mopogore opogore kata kuyo kama loka ne ng'injo weche gi eki achiel ariyo adek ma endi en kuku mar wach. TV wachako duoge thuolo mar ariyo ma Indian cheno mar kuku mar wach kod Anje Folombaka achiel kachiel warango weche madhi nyime e doho mamalo mogik ma pacho ka indi manero mar Supreme kalure kod bura mar NASA. Chaka ruoki studio wakili kane wadhi yuyo to ne wacho ni kalure kod duoko maneno ka IBC golo kaka ng'ama bende olonye weche go mag chike wacho ni ok nyaka giduoko gimiyo waduoko ma specific magara ko penye ni oyo NASA na wacho ni constituency alego usonga ne ugolo kura apar to gibimoro nyiso ni oyo mane ne miriambo ne ka wagolo kura abiro iparo ni duoko ni bende wa expect ni wadhi chako nene machiegni kapok bura wageno ne gimomiyo konya wacho ni wadhi nene nikech IEBC dhi katieko neno margi koro kage en gisetieko mare to gitieke kapok giduoko wa neno kaka Molur PLO oko wacho nwane joge wacho ne form 34A kata form 34B moko ne onge gi security feature tena ni gin fake o giduoko wa as to the authenticity of those forms. Molur Nyamodi kendo no chako wacho ni ji koro ignore form 34A jonge form 34B onge kaka nyalo bedo gi form 34B without form 34A nikech form 34A che manyiso ni constituency ne e od bura ne kura no wuok milion apar to ku milion apar gi emitero mijaso e form 34B ikoni ker oyudo kama gubernatorial oyudo kama ng'ane oyudo kama to ke wacho ni form 34A waigno wang'i mana form 34B onge kaka nyalo bedo gi 34B kionge gi 34A koro magi gin ng'ikruok kum duoko ma duol noero mata yiero ni godo pogi miyo jo Kenya duoko jogo eko mag NASA nyo wacho ni nitie forms moko mok ni kare nitie moko moloki nitie moko moko ketie sei mano pogi duoko wani mag jogo NASA wacho ni ketie sei go mano miriambo kata gima no miyo sei ok obede form no en nikech magi to form magi wacho ni onge gi ranyisi mag security feature no machalo form wa kuma nono mopogore gi duol mar ta yiero gima no miyo forms wago onge gi stamp kata momiyo onge gi features midwaro kaka chik wacho en gima kama mano onge ga moseduoko sofa koro momiyo yudo ka duoko margi poko dhi e ondamo moro manyalo nyiso ja Kenya ni oyo dul mata yiero kare ne oikore maber nikech Jeff ngini yiero ok en mana kuoma kata kuom jochung yiero en about jo Kenya nikech jo Kenya exercise ratiro margi mane article 1 of the constitution sovereignty that sovereign power either jo Kenya nyalo decide ni we exercise we govern ourselves kata let us delegate or donate this power to our duly elected representatives. Elected representatives duty margi is not to lead themselves or because it is about them but it's about the collective will of the people. The collective will of the people no anything emane through yiero kore momiyo samotimi yiero okay na about jochung yiero en about jo Kenya nikech jochung ka jo Kenya makono gino oyo waduto ok wanyal bedo ker waduto ok wanyal bedo governor waduto ok wanyal bedo MCA waduto ok wanyal bedo mbuge waduto ok wanyal bedo jatend mine omiyo koro wami thuolo Jeff Charles Omanga wami thuolo kil ine makuri chung'nwa koro samo miya opportunity no ok omiya go nikech an kako Omanga but omiya godo monda I exercise that democratic will of the people through elective representation koro that elective process is a process about the people of Kenya it is not about
those candidates. Marareyo en thuolo nendo ma katiba emokelo. Katiba is an embodiment of the collective will of the general citizenry. Citizenry no okoketo kabila, okoketo ganda, okoketo je kiwango mar somo. En oketo ji ni waduto wan dhano, wan chwech mar Jehova Nyasaye, to koro wan ka ni nyaka wadongre, nyaka wadhi mbele. To wadhi mbele and through participating in that civic responsibility. Go kura bende ratiro mar kat chik. Koro miyo sama watime nyaka wang'i ni to chik bende ne waluwo sama ne watimo gino. Mane momineno ka argument moko mag wakinde moko ka ng'ato wacho ni gino is not about katiba. It is about the results of the election. It is quite an embarrassment. Ka aol professor nyalo wacho ni gini en mana kuom jochung kendo gima ji laro en duoko mar ombulu. To kia ni ombulu ni ogoye gi jo Kenya, that is an end product. But this thing should be looked at. It is a process. Mochakore e ikruok ne yiero to de ka ja Kenya ochiwo gokinyi modhi ogo ombulu. Koro the counting and tallying is just an end process of a very very lengthy process ma ji te participate. Emomiyo ng'ato ok nyal de wacho ni Election Act ni section mar 86 mar Election Act wacho kama. Section 83 mar Election Act wacho kama. Ni koro wawe ng'iyo katiba. Election Act is just to operationalize or to give effect to Article 1 of the Constitution as read together with Article 6 of the Constitution. Koro momiyo samora mora mantiere gimoro manadul okodhi otimo kaluwore gi chik mar katiba, not Elections Act, because katiba is supreme law of the land. Gimora mora mitimo kata mana chik mora mora miloso kata parliament ko loso chik moro ka uno Jeff moko ng'iyo katiba to chik no iwe wiki to tenge wang'iyo to katiba ne wacha nikech seche miloso chik Jeff chik iloso ka nitiere ng'ikruok moro, nitiere tim moro marach kata kido moro marach moganda osechako bedo go. Koro chik wacho ni to dwa los chik mane mondo kete tim mar oganda obedie makare, kik bed tim machalo tim mar le. Koro ikuongo ing'eyo to what is the mischief that the law wanted to cure. Gima nomiyo wabedo gi Election Act en ne wabedo gi tulo yiero mar 2007. Wachako wabedo gi koko e weche mag yiero mar 2013. Koro momiyo Kriegler, judge mar Supreme Court mar South Africa, Johan Kriegler, to gi Justice Philip Waki mano biro 2013, owacho ni to ere gima dwa timie mondo mika wabedo gi yiero to koro kik wabed gi weche mang'eny ahinya, wang'ien to ere kaka wanyalo deal gi weche. That is why they recommended ni let us have technology. So the question is, what is the role of technology in electoral process? Mai ngini bendo mejo moko wigi wilweni wa vote electronically kaja America. No. Technology have only employed in 3 phases. One is biometric voter registration. Marareo and electronic voter identification and electronic vote result transmission system. Gik mokadegi kende mwetie gi technology. Kwa register minge gone ma lwet chali makomanga, ma chali makomange makoro go ombulu ne, to duoko mar gima chali makomango kete debecha. Koro watere electronically. Mondo no end up wach mane wacho niya ni ng'at moro motho biro go mun nikech ng'at motho ok nyal bedo gi fingerprint moduoki. That is why we are doing that electronic voter identification. So we are identifying you in Jeff Mbaka in ng'ama nitie. Mondo gima ne wachako tigo en ballot stuffing. Tenene nikech gini idhi ting'e manual de bigole kikelo mondo kwan. Tenene korio kacha ng'ato nyalo bedo gutesege moko mochako tiele icha. Magi gik mano miyo kelo technology. To that extent mano kende a role of technology. To technology ni ok wanyal wache ni gima technology otimo cha. Ne mache kore will of the people. Nige technology olande. No. Iwinjo Jeff. Awinji Charles Omanga maber. Gima adwaro mondo mi atem penji kendo joka idwoko weche go maber. Joka ni tiro kilo kama wakamo kama bene ne wacho ni pok ane ma ka kora wacho specifically PLO lumba ne wacho ni pok neno do mora e piny mangima. Mane obatan yiero mar ker mora. Odak kanye en piny mapok odhieno piny mane. I believe ni Professor PLO Lumumba ma bende osiepna kendo japuonjna. Osebedo kuwuotho e pinje mang'eny. To it is quite saddening konyalo wacho ni onge do Sri Lanka ne do ose loko. Yiero mar America no neno ka wach Bush Galvo in the Supreme Court of the State of Florida no raise questions mo wacho ni no, we must interrogate kendo nyaka wadoge ballot boy mo wachakwa kwanegi. Koro the result of that process emopogore, but okonyalo wacho
ni e piny mangima pok noneno doho mabolo. To the fact ni pok ne doho moro amora timo, does it mean ni ka wan kalure gi neno mwabedo go yiero nokotimore ki katiba marwa koro doho nyal turn? We must not wait for other countries to turn the elections, because maybe those elections have been conducted according to their law. Because each and every country and each and every jurisdiction, for that matter, have their laws and processes how their elections should be conducted. Mane momine no kakata sani do koro kudwa dhinyo duoko mar law fario gapar gadekcha. Getemu create their own jurisprudence. Nikech duoko mane law fario gapar gadekcha no tiyo no ng'iyo case moro milu no apply gimilo ne the Morgan's principle. The Morgan principle nen principle mano been established in the gate mar Morgan versus Simpson. Kamane giwacho niya, kadipo ni ng'ato koluwo chik e kuom yiero, to non-compliance bendo affect the overall result, as it significantly or fundamentally affected the overall process. To consider irregularities moko, ballot boxes moko yechi ngato mia ngwen duoko moko koket makare. To ere kaka gini o interfere with the will of the people. Begini okela irregularities. But kamane giti moko marachi negiti only add. In fact, kanitiri irregularities, and also there must be non-compliance with the law. Iwinja. So katiba marwasan is a self-propelling, and it is interpreted kaloreka kachikwaji. We are no longer interested in the common law. The common law precedents and decisions who are just merely playing a persuasive role. We are just looking at them one to kado mare England nicho ngado kama. To kwa ngi gik mane gingi to wan kaka jo Kenya marwan to wangi na. They need the supreme law of the land, any law, any process, and the constitution is not talking about that we shall be bound by the common law principles. We are saying the constitution bind all state organs, all persons at both levels of government, whenever any of them interpret, applies, or make public policy decision. It means nigi mora mwatimo nyaka watemo kalorege katiba. Ok ni nyaka watemo kalorege common law kaka jokwa koloni jo Britain mano colonize wa. One man no longer, we are no longer. 2010 constitution nomiyo jo Kenya a complete departure. Koro lawyer mora mawacho ni mapodi dhigo wang'e ng'iyo ni tango ma jo Tanzania temo ne jo Supreme Court ma Tanzania pok noduoko jo Tanzania yiero. Koro wambe wa jo Kenya wambe pok nwaneno. Gimoro ka gimoro wang'iyo gi in the uniqueness of the circumstance. Circumstance marwa en niya, one Elections Act. One the constitution. Monyiso wani awa duol kadwa timo yiero nyake kwan nyake tim kama. To kadipo ne ok kwane ne ok time kake wacho. What does the court allow to do? The courts have the power and mandate ne wa oyo duol mar yiero IEBC Chiloba and Wanyonyi Chebukati go back and ensure that you conduct these elections according to the law, not according to the common law, not according to precedents in other jurisdictions, not according to the decision of the Supreme Court of America, not according to the decision of the Court of New Zealand. No, it is according to the Constitution of Kenya. Koro ngata maudwa wacho nwani dipone okote makare. Wacho ni katiba ne okolo, but not in any other jurisdiction, because we should also create a precedent that other people, other jurisdiction within the Commonwealth nyalo koro chakutiyoge marwa ni Supreme Court of Kenya nodu kujiyiero. Koro we wangia neto what were the issues and what was considered and what was the finding of the Supreme Court of Kenya. Yes. Rokamanenya wakili Charles Amanga wabro chopo kendo gikanyo. Ageno ne buro pod dhi nyime kendo kamoro moro mauntie ko chako chopo odiochieng' makiny wabro chako biro kod wakili Charles mondo mi warange ni to ang'o ma bro timore ko chopo odiochieng' makiny mondo warange ni to doho ogik kama chalo nade mondo mi wakili Charles Amanga ong'inyi magigi kimatindo wang'e ni to achiel ariyo adek matimore to maendi nyiso nang'o ka bende warito duoko mogik mibigol kod doho maduong' mogik mapacho kaendi. Wakili ego ni rokamano chopo eno bro chako rado kendo mondo mi wanyiso oganda wa gik madhi nyime e doho. Erokamano. An Jeffolo Mbaka uritu.